Erokamano ahinya. Iya e wendona jomoko jawacho kamano ni kuonde moko gitise to rach ok en ayany to en gima osebed ka iwacho ni jakura masani go kura gi bunde iye. Gavana wach mogik. Victor. Asewachoni ni dhano wadu e puothe. Kata kongima. Kata kongima. Kata kowewa. Kata kowewa. Mano it mano. Jasiasa puothe en japiny. Japiny bende ogik kama puothe en ng'a? Siasa. En jasiasa. Gipurore. Eh. En jamna gi majan. En jamna gi majan. To kata ka dhano wadu e puothi, ka watieko Victor, en niya, ng'at machielo cha be yiene ayie opur kuma opure cha, kuma okeye cha. Ng'at machielo ma bende samoro opogore kodi e paro, en bende ka jasiasa mamoro cha ema obiro, yiene en be okeye mana kuma okeye cha, uduto unie puodho ma kik idhi ichun ng'ani ni aa, ni in mari ni ema ber ni ng'ane ema watimo nade, ema wadwaro. To ber tielo mong'ikore kata mowil moloyo motur. Erokamano. Ken. Wuod Karachuonyo moro ndalo moko nobiro gi dola moko aluf ne ok pog ji ariyo ne en mar ng'ato achiel olos ne ng'ato achiel. Eh. Nyoro ne watimo sigana mar chuo ma Homa Bay.